Mora we are fed up with him. And then call the back stops with the president. I say I sympathize with the president because this is not the time munya lokao ni en kane te komare won mono manage pin be ma mafuta. In fact, no se chak maber ko chako wacho ni ngima chako dok ne jo Kenya piny. And you see the ripple effect and ni we kawan inflation marwa di wu kamano so 4% or the chako idoke or the idoke. The cost of living maema onego beni chando ngata motelo jo piny di chako idango di chako idomala. Omiyo at the end of the day it is not the strike the transportation cost mar mafuta piny. It is not the strike madhi miyo wayud mafuta alternative sources machien en jo amotelo. And again ema wacho kani wabro yudo ni kan tiere kude moko ma sectors moko ma ka gimoro ntiere te minister for agriculture, minister for ango to ne kech koro wang tie kasani wach mafuta ni endi eno chika dhano chika kod president tir ni ene ngamo nyaka tim nade nyaka cheke. Now awacho ni onego beni jo amomio tich maber kaka experts mwawuoye kaka John Badi ging'ino aguche moko mag jopiny koni gi koni aguche manitiere manyalo cushion jopiny mondo gi advise the president mondo wang'i ka gini dhitimo nade ging'eyo onge petrol station mar jo broad based, onge petrol station mar jo nation kata jo citizen kata ngo, en petrol station mar jopiny. Ka maisha dhi mbele onge cushioning moro biro luongo jomoko ni unto maisha dhi mbele ka uru pesa ni ukony go maisha en mana jasho ni mak mane jowa mane wamiyo tich gende kipora nuoyo ni kama ne gintiere ne gineno ka gini tok tent to ne ginyalo wuoyo maber gendo gik ma gidhi konyo go sirikal dhi neno maber ka koro gine iye to giyudo ka koro gini tek ma kaka ginyalo konyo gine ma gikwong ling ma ok ging'am kata dhogi. But again kaka wacho ni ng'anyo en constitutional right mar ang'owa mar japiny mondo mi japiny otim nade japiny ng'anyo mak mana ni ng'anyo niendi wang'iye urane ni kik obed ng'anyo ma samoro ka gik to jomoko owito ngimagi ka gik to properties moko watimo ng'o wadestroy nikech properties destroy giendi ok ema okelo gigi malo. Omiyo akwa ni kadipo ni kaka wasewuok dhano sewuok oko ni gidhi ng'anyo niendi, let it be a peaceful demonstration. I hope ni kama sirikal nitiere ka nitiere that sirikal mwawacho noendo kama His Excellency Dr. William Samoei Ruto nitiere ka en ema koro ji sieme en bende gini endi ok mone ninde. I don't think he's laughing over it ni koro jo Kenya suffer to ene motelo ne jo Kenya. Not really. That is not the president I know. Kamano, Beno Nyach, machini kendo